Yes. Erokamano, ageno ni nyikora moikoro nitiere kod thuolo mar ng'eyo ni to NCCI ni kata Kenya National Chamber of Commerce and Industry gitimango nyakora mga jwang mane eler kaka nitie. Wasebedo kwa neno ng'anyo kadhi mbele pacho kae Patrick. Kaeta winjo kiwacho ni nitiere pinje 177 duto mabende utiyo godo kanyakla. Nitiere weche motenre kod kue mabende nyayo ohala e kind pinje. Ere picha mineno ka piny Kenya nyiso ne pinje maoko ahinya kotenre kod tudruok e yore mag ohala? Lydia, kuma wantie okoningo wabedie. Sana kaluwore ni nyocha ka wa yiero. Odiochieng' ma kawuono king'iyo sirikandwa ma kawuono nigi budget mar 3.5 billion trillion in a year. To KRA oningo chok 2.57 trillion. Nyiso ni nitie gima kisungu rem ma kisungu luongo ni deficit ma biro gimoro around 1.01 trillion. Penjruok moningo ji openjre. Ma ing'eni budget mar 2023 to gi 2024. Ka ng'anyo kaka ji gore sani piny chalone. Wadhi yude nade? Nikech e budget e madang kel service delivery wayud gige thieth. E counties wa mamwalo kucho e budget ni bende manitiere gimiluongo ni bottom up bottom up economic transformation agenda ma iwinjo ka iwacho ni jopur oningo mikothe te budget ni emang nokelnwa yore mabeyo kaka an kuma ae waonge kata yo waseng'iyo wach lam no nyaka ne nyuol Kenya makidwa lima ncha kane awito mama na joma bira kono gne many 4x4 e budget ni emadang walos godo weche mag education. To budget ni madang waketo godo opportunities mar youth employment. Kaji gore kama, wadhi yudo budget ni nango. Kech ngama bro chiwe to onge. Budget nyaka yude tax collection. Counties bendigeni nyaka tim gimiluongo ni their own revenue collection. Kech sama wuoi kodini kawuono, counties wa midhiero mako. Nikech sama ng'anyo dhi mbele okaginya choko pesa. Chirni obedo disrupted. Supply chain tenetero mwandu chirni okinya yudore. Jomatimo intra and intercounty trade ka mwandu dwa nandi dwa biro Kisumu okinyal donjo ma Busia madonjo Kisumu madhi Siaya mabiro madhi kata Uganda okinyal dhi kata Turunam ma Homa Bay ma Kisii kabiro Homa Bay cannot. Ma nyisi ni kech dhi bede piny. Machielo madanga koni jomatimo manufacturing kineno Kenya one at less than 10% kawuono. To piny igero koponi dhano puro to gitimo giluongo ni value addition. Titere chiro, tiani kori medo beche malo. Koro kane loso ipuro mchele ahero to kar use gi goro inyalo kete packet moro maber indike titere kata Busia inyalo use. Kati ng'ado kode yo ibiri use Elgeyo Marakwet. Magi sama ng'anyo timore okinyal timore. Nyiso ni wachimo kuma dhi beda standstill. Kanyo ng'anyo poko chakore, unemployment rate kende Lydia ne biro analysis kaka wazao mosomo weche mag uchumi. Biro over 13%. King'iyo ma nyiso ni wadhi marach. Pesa wa dok piny. Mwandu wa jok makelo mwandu e Kenya be ng'iyo waga ngoch tiang'. Wachimo kanye. Gimiluongo ni foreign direct investment buok. Tourism sector joma pinje ma oko kaka sani ngene season sani between now nyaka December ema pesa donjo ka tourism sector. To gibuok ka ging'iyo media ogolo habari kawuono ji nogore jomoko negore kiao neg joma chalo kama ogo joma chalo kama serikal no golo kama opposition bende ringo here left and right gibuok. Ma nyiso ni uchumi mar Kenya manyo wa project ni dhi grow at 5.3%. Dhi dok piny. Makata king'iye e maber GDP ma wasungo ni is over 100 to be precise and 119.6 billion USD. Wa project ni odhi grow next year to between 126 to 133. Ma okinyal timore koponi one manufacturing sector ochung'. Kech buok nitie. Ji okinya dhi e tije. Transport sector ogore piny gi sianda nikech ji wuotho gi tiendgi.
gin giluoro geche giweyo. Geche ne gikawe loan ka ginyal chulo. Bank ting'e ni dwaro. King'iyo bank rates odhi malo, to loan be ni kawo buses. Buses gi nyaka idhgi gi joma dhi tich. E kadang ichul, yud gimoro, at the end of the month ichul bank. Schools, nyithindo kinya dhi e school, nyise chulo fees. Tikoni ni koro kawuono tich adek nyaka tich abich ji ok nyadhi e school. Ing'eni calendar of the year to dhi. Curriculum the same. King'iyo pinywa mar Murang'a kucho ji dhi e school kwa mfano. Tiyudo siya kocha wache disruption ji ok dhi e school. Kailando penj ing'eni bro dhi land penj. Kusko joma KUPS joma lando mabro kawo ji ing'eni nyithindo gidhi itero gi arena. Ma ji duto nyaka dhi kore university ng'iyo grade. Ing'ino kibi wach ni unu bedo disrupted. Koro wamiyo lower grading. Mago duto aneno ka dhi bedo disrupted. Farms ji ok nyal dhi. Production dhi dok piny. Wan piny Nyasaye nyokonyowa ni wayudo yuto. Kanya ng'i analysis North Rift, Western and Nyanza. Nyanza masani noyudo production maber malich. Moloyo kata moloyo North Rift ka oloyo nyaka Rift, South Rift kibiro Kajiado area ka onge. In terms of maize production, mingeni is a stable food. But magi duto nyalo yudo market kantie kwe piny. Nona tibro yudo ka koro jowa modongi biro gi pesa nikech un vulnerable. Market olor, onge kumutero gi gibro uso kata less than 70 per gorogoro. I to 3 months gidwokonu at 200. Lydia 2 months ago, no 2 weeks ago, karwa ma ilongo ne basket granary mar Homa Bay County, Gwasi. Nyocho duma di at 220 gorogoro. Samwa weni en less than 80 or range between 70 to 80. Niso ni market olor. Okanya kao track mi gol mwandu ni Mikel Nairobi kagi komba mi usi yo maber. Nikech weche mag demonstration. Gin gik manyaka koro wangi kaka jo mochungne weche mag ohala e Kenya ka ni nyaka waluong two parties ma ji obed piny kaka na chako ni ma pinywa nyaka wagere both sides. As much as ni ji nigi political differences, nyaka gere to igere gi wach. Okigere gago, okigere gi gorwo. Kapo kwa dhi mabor awinjo kiwacho kaka gini hinyo jo ohala